Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' makawuono. Chenro makawuono bende biro achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Kendo antiere gi mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio. Abomiye thuolo mondo mi omoswa. Onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, an gi nyinga iluonga ni Dr. Ochola Ifraim. An daktari molonye weche mek joma mine. An wuod Suba, dala ma Mfangano. Kuom sani atiyo e kaunti ma Homa Bay. Kaka daktari ma konyo weche mek joma mine. Aduoko erokamano mar biro e studio ka mondo mi wago mbaka. Dr. Ochola aduoko erokamano kuom yudo thuolo mondo mi ibi e studio wago mbaka kotenore kod tuoche mathoro chando joma mine. Wantiere kod tuo moro makoga joma mine mar puso oko matin kinde ka kinde. Yudo ka ng'ama miyo samoro nokodwar topo mana ka opuso oko matin. Ok ang'eyo ni gi Kisungu kata gi dhok mar laktar uluonge nang'o. Erokamano Ruth, mano shida matemo yudo joma mine. Gi dho ngere koro waluonge ni urinary incontinence. En puso lokruok matin ma seche moko idwa ni lokruok matin mondo wuogi. Koro gi dho ngere waluongo ni urinary incontinence. En shida ma yudo jogo ma joma mine kata joma chuo bo yudo, but sana koro mbaka makawuono tin wakete mondo wadwel kuom joma mine. Ma en puso oko matin. Yes. En gima bukore ga buka koso nitiere kumochako ga, koso nitiere ga gima kele ga momiyo dang'wa wach ni ng'ato nitiere kod urinary incontinence ma en puso oko matin kinde ka kinde. Yes, mano penjo maber ahinya. Kwa wuoye wach mar puso losruok matin. To mbele kanyo ang' wawuoye kata mana puso lokruok maduong'. We have mano mwawacho mar stool incontinence, lakini wabro chako gi mar puso loko matin, ma urinary incontinence. En gima juko ng'ata. Nikech ng'ata mamiyo nigi gik moko mwaluongo ni risk factors, gik moko manyalo kelo pusruok mar losruok matin kuom jagono ma ng'ama miyo. Koro nitiere gigo manyamiyo ng'ato bedo gi problem no. Gima luongo ni risk factors. Yes. Manyiso ni en gima nyalo mako miyo moramora, ibed miyo mapod tin, ibed miyo maduong', ibed miyo mapek, ibed miyo mok pek, inyalo bedo kod incontinence mar oko matin. Yes, Ruth, kaki wacho no, en gima ng'ata mamiyo wachno nyamako. Iwacho kacha ni nitiere gigo ma samoro nyalo chwalo ng'ato kata risk factors mamiyo ng'ato bede ong'ala manyime mar bedo kod chandruogni. Samoro nyalo mulo no mana matin nono ni risk factors thoro bedo ang'o gini. Erokamano kuom penjo no, nitiere gigo eko manyamiyo ng'atno mamiyo manyocha onge gi shida mar pusruok mar losruok matin bedo gi pusruok mar losruok matin. Kotelo mokwongo joma miyo pregnancy, mako ich, bet mayach. Mano number 1 risk factor. Gimomiyo ng'ama yach bedo gi shida mar pusruok mar losruok matin en ni seche mo ing'ama miyo ti ng'ama pek. Nitiere changes mabede del. Lokruok mabede del. Eyo nitiere gik ma del golo mwaluongo ni hormones. Koro changes mek hormones mabede seche ma ng'ato nigi ich. Miyo seche moko iyudo ka nitiere laxity moro e muscles. Kata yomiyo. Yomiyo moro e muscles. Fuoni ma control losruok. Dina chako kanyo kuom jowinjo ni kech dina anyisogi kaka wanene picha makaeni ni losruok matin ma en lach. Obedo produce ilose e kidneys. E nyarogno. Koro nyarogno ni kosegolo lach to lach kadho e tube moro mwaluongo ni ureters. To odhi komoro mwaluongo ni bladder. Komo lach ni chokore. To e bladder ka lach ni osebet nitiere gate, wach ni nitiere komo kadhe.
mantiere gi gates ariyo mwaluongo gi dho ngere ni sphincters. Okay? Koro iyudo ka loch ni osechokore blada ka to bet kopong to dendi nyiso obwongo ni blada chopong. Koro yaw rangach. To rangajno yawre. Okay? Koro iyudo ni e yo malach losorego gi lach kaka wuok. E del ka nitiere muscles chakoro wach nade gi dholuo. Muscles ma control kaka gate yawo, kaka gate loro, kamano. Koro nwasechako wacho ni ka ng'ama miyo mayach. To nitiere changes moko machalo kaka hormones mabetie ma interfere ma miyo muscle ka relax. Koro yudo ka kanyo bet ka muscles ka koro nitiere kaka ginyalo bedo mayom. Gibet mayom. Koro miyo lach nyawuok sa asaya. Ng'ama yach seche ma nyathi dongo. Kuing'iyo koma blada nitiere kod ofuko mar nyathi. Apa ni watiere kod picha moro kanyo mar miyo mapek kata mano bokonyowa kata kamano. Koro ka nyathi dongo tineno nyathi dongo e ofuko ne kanyo to odag lach mwaluongo ni blada be ni piny mar ofuko. Koro ka nyathi bet maduong' nitiere pressure ma ofuko cha diyogo dag lach. Koro iyudo ka pressure no miyo lach nyawuok ne ng'ama yach sa asaya mwaluongo ni stress incontinent. Nikech pressure ma ich golo. Mar ariyo nwawacho ni ng'ata kata okobedo ni koro kibedo gi shida ni ndalo ma ng'ama yach. Another risk factor moro machielo wacho ni age. Kaka imedo bet ng'ama duong'. Kaka imedo bet iki medo dhi mbele. Kaka tich gimoro amora medendi machalo fuoni nigi nyaka muscles go gibedo overused. Gitiyo mang'eny, gimbekni. Koro kata ka muscles mare blada no bende kaka imedo bet moti mbekni. Koro chopo kumoro ma koro kaka migiyaw gate to gilor gate seke moko bet mombekni. Koro yudo ni kibet ng'ama duong' be koro lach chako kadha. Jogo eko ma weight gini malo. Ratil mamalo. Wawacho ni overweight. Ngeni overweight, the excess weight mantiere ino. En bor. To bor no nyaka di dag lach. Kodiyo dag lach bende onyalo bedo gi lach nyawuok. Mani luongo ni stress. Mano pod bro bedo stress incontinence, okay? To nitiere bende jomoko ma fuoto ndawa. Wawacho ni smoking. Smoking no be is a risk factor. Nikech omiyo lining mar blada mamiyo ma sense manyiso dendi ni gini koro pong' yaw gate. Kata gini poko pong' lor gate. O interfere gi lining nyai blada. Mano gina gigo mayudore e ndawa. Mago gigo mayudore e ndawa. Koro ndawa no is also a risk factor. Jogo mamine nitiere wakati ma wawacho ni koro ichopo menopause. Nikech ng'ata ma ng'ama miyo nyaka bichope menopause. Menopause nitiere hormone moro ma kapok ichope kanyo nitiere gima dendi golo miluongo ni estrogen. To kisechope menopause to koro kibi golo estrogen. To estrogen ni konyo e lining mar dag lach. Kendo konyo e yor dag lach mar urethra. Koro kichopo kanyo to mano bende e risk factor. Koro yudo ka ng'ata ma miyo has a risk. En gi risk moro matin ni obro bedo gi that urinary incontinent. Pusruok mar lach ni. Ni wacho kache ni wabomulo mar joma chuo bende omiyo en gima kaji kaut waketo maino kata waketo focus kuom joma mine ma bende ipimo no maler kacha ni mine te nikech nyaka chopie kamoro ma imako ich nyaka chopie kamoro makoro ibedo ratil mar del nyalo medore makoro bro miyo gima joma mine moko nyalo tony go daktari en ni samoro kapono ni kor kandawa ka madhi interfere gi lining mar daglacha moro samoro kwanda tamalo matin nyalo tony kanyo but moko gi to chomo mine duto te gichomo mine nitiere risk nitiere dotin lakini nitiyo ka nitiere risk mopogore kiwango mopogore to seke moko yudo ka itie gi risk no but okochuno ni nyaka
iyud gi shida. Manyiso ni samoro nyalo bedo gi risk factor to bende ok ibed gi chandruogni. Inya bedo gi risk factor to ok ibed gi chandruogni. Mantiere kod mine ma samoro gisebet moti to pusruok mar lachni gionge go. Nitiere mosebet mosemako kata ich di bich to pok obedo gi shida no. Nitiere momako dichiel to obedo gi shida no. Risk factor moro mar nyuol ma kawaida sami nyuol chande. Mano bende mi ibet gi inya bedo gi shida mar pusruok mar lach. Mano tok kisenyuol seche minyuol no. Nikech seche minyuol no nyathi kadho e chogo miluongo ni pelvis. Kanyo onyalo mbeko muscles mar pelvic floor. To muscles go ema yao kendo loro gate mar dag lach. Koro ka gimbekni tiyudo bang' nyuol tichako neno ka koro lach pusore. Yes. Rangach nombekni. Rangach nombekni nikech tonde moride ka ombekni nikech seche ma inyuol cha. En penj laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV en twak ma bende kaka iwinjo chakono kako chaka. Daktari opimonwa ni en gima nyalo mako mine te, mine matindo nyaka madongo kotenore kod achiel ariyo adek ma bende thoro mulo ngima joma mine. Kuom ranyisi wacho ni kapono ni seche po higni mon yangi wuok e ria, nitiere hormones ma dendi yande golo makoro dendi ok bi golo, nyalo ketie thuolo mar bedo kod chandruogni ma bende wawuoye mar puso oko matin kinde ka kinde, urinary incontinence. Daktari daher mondo mikoro wang'iane isepimonwa kidienje kachiel kod risk factors. Adwani mondo mi wang'iane gima ipimonwa kacha ni thothne en gima nyalo miyo rangach mar dag lach mbekni. Mago kore causes donge magi gik mago koro gik makele. Koro kidienje hapo kwa wacho awadonje kidienje. Koro kidienje ka gin kidienje mopogore to waketo gi e kidienje ang'wen. Mokwongo watemo wacho sana ne en mar stress incontinent. Puso lach nikech nitiere stress moro ma medo weight e wi dag lach. Seke moko kaka nwa wacho ni ng'ama miyo ma ratil mari ni malo. Owacho ni ng'ama miyo seche ma iachicha. Ma koro ka ofuko ma nyathi bet maduong' to miyo pressure bete e dag lach. To nyalo miyo dag lach bedo gi pressure to lach wuok. Ne wawacho ni gik moko seke moko ka ifuolo. Kifuolo iyudo ka pressure medre to lach wuok. Seke moko kinyiero, nitie jomoko ma ka nyiero to lach nyiero tipo mana ka lach be pusore. To koro nitiere moko mwawacho ni temporary, se moko nyiera gimoro nodonjoni mamit mi nyiero mi poka lach opusore. Lakini mano be koro luongo ni tuo koso. Ma temporary dong ng'eni an incontinence nikech koro odwanyi to koro ok en persistent. Koro ma temporary no to en gima kadho. Koro kobedo ma persistent gima timore saka sa koro mane ma dwarore ni koro ineno daktari. Koro mano waluongo ni stress incontinent. Nitiere moro ma koro waluongo ni urge incontinence. Urge is just from the word mar urgency, gima raka sana, emergency. In kiwinja ni idwaro dhi losruok matin. To okinyal geng'e to kata kia gi ng'wech gi sechego to okinyal chopo kata e chomo ndi losri maber. Ipo mana ko chopo ni ito kuiwinja ni obiro topo mana ko oseo. Mano waluongo ni urge incontinent. Nitie koro chalo ni nitiere gimoro ma gidho ngere wacho ni irritate the bladder. To koro muscle ka gonyora gonya piyo, yani ok gi coordinate gi control ok gitudre maber. Koro nikech koro ok gitudre maber en obedo urge incontinent. En gima moro ka inena sawa to ipoko biro saka sa to biro matego kinyal hold maber. Seke moko gotieno ichung kata di beach nikech obiro in gi frequency en gi urgency gi frequency masakasa. Mano koro waluongo ni urge incontinence. Okay? To nitie moro ma koro waluongo ni overflow incontinence. Koro overflow ni en moro ma ineno mana ka lach pusore sakasa. To kidhi layo to bilala matin. Nyiso ni okigole lach mane ntiere dag lach chate. Owuoka mana matin. Gima timore kanyo ni gik matudore gi dag lach
machalo mwaluongo ni nerves ka koro ang' wach gi dholuo ni tonde matudore mamiyo makelo wach ne dag lach ni yaw gedni kabisa kata muscle mantiere wall mar dag lach momiyo dag lach onego bed ni ng'wony kabisa mabire mondo lach te owuogi. Koro yudo ka nitiere shida nerves kanyo kata muscle kanyo. Koro kidhi empty chande to lach wuok mana matin, moko duok mana third, modong kande pod odong adong e iye kacha. Bang'e matin to kendo pong'a to pong'a overstretch. Koro yudo kod dribble owuok mana matin, otona tona, in gima tona continuous. Mano wawacho ni overflow. Kidieny mar ang'wen maduong' kabisa ne joma mine en gima wacho ni bypass. Bypass incontinent nyiso ni kaka wawacho kwachako kaka lach olosi ni oya e kidney okadhe ureter ochope dag lach to nitie gate ma specific miyaone to kadho gi urethra to wuok piny. Koro ka bypass nyiso ni oyudo yo moro mopogore gi yo maningoro lucha. Nyiso ni nitie kumoro motuch gik mwaluongo ni fistula. Koro ka yudo ka mambe kony chieng' moro be wanyabire wawuoye wach fistula nikech koro en topic kendo malach. Koro fistula ni kama yudo ka koro nitie kumoro motuch makare lach ni luwo yore maningoro lucha to koro yudo bypass moro. Oyudo yore moro. Koro mano waluongo ni bypass incontinent. Magi koro kidienje ang'wen madongo mabetie shida mar urinary incontinent kata posruok mar lach. Pusruok mar lach nyalo mako ng'ata, onyalo mako kwanda tamalo maduong' mokalo mar mine nitiere kod thuolo mar yudo tuoni kata chandruogni. Daktari nowacho kacha ni kapono nono timore dichiel samoro gimoro mori kata gimoro chwanyi ma ijir ori ywak ma oko matin kata lach opusre, wacho ni mano en temporary onyalo lal. To koro ka en gima timore sate to en gima koro konego beni lingo do kata matin. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime ni to kiseneno gigi te en ang'o monego beni timo. Magi duto te kaka Ramogi TV chenro mar penj laktar. Kiki dhi mabor kata matin kiki sudi. Manas kipide otieko ndalo higa achiel dweche 8. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. So machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Kitera kaji. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech diok wach ka kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Bihan onge pogruok moro amora mantie kinda kodi. Nikech en Kabir kende ema ketho gimoro amora manie kindwa. Sweetie. Haikuana hisi tufike leo hii. Na hapa tulipo. Ndio siku yetu. Ukitaka kupata nyimbo ya switi kama sikiza tuni ya simu yako, bonyeza *811 *415 #. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem.
ka oyier ripot mara abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumo, pusruok mar oko matin kata pusruok mar lach. Daktari onyisowa ni wantiere kod kidienje 4 madongo. Nitiere moro ma overflow manyiso ni en lacho kasi idhi tigole to kowuok maber rangacha udhi olorore to idag lach pod opong'. Kaito bende wantiere kod bypass ma bende bire kidienje kaka kata tuoche kaka mag fistula, kaachiel kod stress mano en gino ma samoro gimoro odhi odiyo dag lach, onyalo bedo ich, onyalo bedo ratil mamalo mar del makoro bor, odhi moyiengore dag lach nyalo kelo ni chandruoge gi duto te mag oko matina mapusore kinde ka kinde. Daktari, ranyisi mage maka ng'ato neno nikech niwacho ni nitiere moro ma biro dichiel to lal, to kaponono ni nena ng'ogi ni tibro ng'eyo ni intiere kod urinary incontinence. Erokamano Ruth kuom penjono. Gima wawuoye ranyisi mibro neno en pusruok mar lach. En pusruok mar lach wacho ni kotimore dichiel ma temporary manya bedo seche moko ne in kata gi infection moro to othiedhi to rumo, kata ni nyiero ng'ato nowacho ni wach maber ti nyiero ma opusore dichiel to rumo. To ka ineno dalili makoro en gima timore sa ka sa. En gimoro makoro ineno kata ka interfere gi tich mari nikech ingeni tuo ni mar pusruok mar lach en tuo mar aibu, en tuo makelo wich kuot, en maranjao, wacha en tuo maranjao nikech ingeni koro bro mi bet ng'ama dung lach, kato gi lach ng'ama ng'ongo, seche moko iyudo ka lach wuok kanyo ng'ich sate, koro iyudo ka en gi gima kelo kata mana dhola kanyo, kata koro yudo ka infection piny kanyo ng'enya sa ka sa. Koro kineno ka in ng'ama lach wuok sa ka sa, dalili mari maduong' en pusruok mar lach ma in wuon ok ikimiyo lach thuolo mar wuok, tinanena mana kowuok to en gima wuok sa ka sa. Mane dalili maduong'ie moningore jopiny ong'i. Ma samoro tiatia tijeni tipoko pusore, samoro nitemo ting'o gimoro mapek ipoko pusore, samoro kasia kasido ni dhi ot matin kata hapo kichopo komani ore beni dhie loswo to seo. Koro kotimore sa ka sa tineno kama onigore beni neno laktar. Tapinje daktari, seche ma wawacho ni samoro ni winjo kokasi to kidwa ni mondo midhi ot matin tipoko seo, opukore te koso samoro onyalo beda drops matin. Mano kwa wuoye wach mar urge incontinence. Urge incontinence pukore apuka te, awate ong'eny ma pukore matin ibodo ka en overflow incontinent. Koro ka gini timi ibodo kibiro neno laktar bro penj mugo mbaka. Koro wan kaka joma laktar wabro bedo ni kendo waketo shida nino wakete kidieny. Koro kwa yudo ka en moro mi iwacho ne laktar ni an kapok achopo eka ona to sakasa okabed ka aneno ka lach wuok. Kata gotieno ka nindo to kora chiew kata di beach kata di uchiel mondo mi adhi e cho. To se moko kapok achopo e cho kendo koro mano laktar bro kete kidieny mare. To e kidieny mare no ka laktar osekete kaso nitiere koro thieth makende moluwore gi kidieny ma intiere no. Mathoth ne thieth biro kotenre kod kidieny ma daktari nosekete. Kata kamano oyudo kacha gik moko 4 mathoro kele en higni mosedhi malach, en weche mag menopause, ng'ama miyo kosewuok e ria, seche ma ng'ama miyo pek, kata samoro ena gibor mang'eny kata ratil mamalo mar del. Koro seche ma wayudo ng'ato ka nigi shida mar lach mawuok ni, wang'eyo ka en miyo ma pod tin kata en miyo ma ike oniang'. Koro ka en miyo ma pod tin, ng'enyne makelo gini shida ni kuom mine ma pod tindo, obiro gi gik mabiro gi weche mek nyodo. Koro kwaseng'eyo ni gini nyabiro gi weche mek nyodo to wakete kidieny mare moningoro obedie. Koro kidieny mare moningoro obede ka ema koro wamanyo ne thieth mare kaluwore gi kidieny mare.
kapono ni ng'ato osebedo kod chandruok ni daktari, onyalo nene bang' thuolo marom nade koko biro iri, nikech samoro kaka niwacho ni samoro biro dichiel to lal. To kinene ma koro dhi maromo nade to nego bedi koro iringo dhi neno laktar. Koro kiseyudo ka shida ni chandi, kaka nwawacho kidieny, seke moko kaka kidieny mar mwawuoye mar bypass cha, mwawache wach fistula, nikech koro lachi cha okilu yore ma kawaida moningore bed ni oluwo. Nitiero oyudo yor moro ma shortcut, mwaluongo ni bypass. Koro en kare mondo mi olu yo ma kawaida cha. Koro in bang' nyuol tineno ka koro lach wuok mana ka duong' ni kacha ma continuous. In koro kiyud kata okiwinj kata dhi layo. Ipo makosepuk. Ineno mana ka lach omola. Okopong dag lach wiwinji do nigori dhi la. Ineno mana ka lach wuoka. Gino kineno kata odiochienga achiel kata ariyo. Kikiling. Kikiling. Ibiri ne daktari nyocha na nyuol maber alosora to na nyuol sege moko wakati mani nyuol no. Muoch no bet malach. To kise biro to nitie test mwatimo. Mwangi anenia to lach ni oyudo yore moro moluwo mopogore gi macha. Kanya pani ma odwa ni mondo wadonje ng'ato osebiro samoro en gi overflow, samoro en gi stress, samoro en gi samoro mar fistula, abende biro ga yore mopogore. Kaka dakteche utimo ga diagnosis nango koso ena mar gombaka history na mako ich tanyuol tok mano samoro opimoni apima ngimane kaka chal samoro bende neno ka tire kod ratil mamalo mar del. Ibo timo diagnosis gi mineno gi miwinjo koso ntiere tests moko ma unyalo timo. Erokamano, koro kisebiro mondo mine daktari to wagombaka. To ichiwo gima luongo ni history. Kaka osebet kotimi to an kaka laktar to wakete kategori mare, kidieny mare. To koro kwasekete kanyo to watimo examination, wapimi to nitiere examination mwadhi timo mar speculum mang'iyogo kanyo yor lach. To nitiere kaen kawach kaka mar bypass. To nitiere dye. Nitie dye mwatiyo bypass mano koro mar fistula cha mar fistula manyiso ni lach no oyudo yore moro moluwo mopogore gi ma kawaida. To dye no koro wakete odhi e blada kacha. To kwase pongo blada gi pi man gi rangi. To pigno dhi wuok e bypass e yo moro ma shortcut cha. To wang'iyo koma bugono nitie. Kasto ka bugono ni kanyo to watimo surgical management. Watimo surgery to walore. To kobet kata ni en mar stress machandi manyiso ni nitiere pressure kobire blada to nyiso ni gate yom. Koket pressure matin to gate cha yaore lach wuok. Bende nitiere procedure ma kwase yudo mwakete kidieny no to wadhi walose, wamedo strengthen the gate. Wateri utimo surgery moro to wakazo utego gedni ibiro nyiso kaka itego gedni daktari. Kata kamano iwacho no kata nitiere yore mopogore kidenye mopogore ma unyalo pimo godo ma ung'e ni en tuo mar puso lach mabiro kod kuom ranyisi kaka fistula, kaka mar stress bende wacho ni ubiro ng'iyo. Koro mar overflow ni tudwa timo ne test nango nikech sasa mutimo test tubiro geo kama ukete kidienye. Koro mar overflow ni kaka no wacho kwa chako ni nitiere gigo moko manya bedo ni koro o interfere gi nerves ma control bladder. Sana ido ka joma ngi overflow ni nitie tuo moro mantiere e toke. Iwinja? Koro e tuo ni ibodo ka joma semoko ng'at ma nigi diabetes. Tuo mar diabetes, maskari. Tuo maskari seke moko interfere gi nerves. Mago leche ma control, ma oro messages to control bladder. Koro yudo ka seke moko ng'ato ka in gi shida mar tuo mar skari to kothiedhi maber, kata skari bedo complicated mo o interfere gi bladder. Koro yudo ka ibedo gi overflow, mano mokwongo. Mar ariyo iyudo kata ka en neurological, seke moko ng'ato ne gi shida e spinal cord. Koro messages ka to control bladder is not ok timre yo makare. Seke moko ng'ato ni kata gi stroke.
koro nerves obwongo kaka control bladder chok itimre yo makare. Koro yudo ni overflow ni sana ng'enyne nitiere dalili moko, nitie tuoche moko mantiere behind it. Koro watimo addressing to tuoche ka. Mwemwa control kaso watimo bladder training. Erokamano ahinya. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu wa kawuyweyo. Bang' thuolo machuok waduogo ka wadhi nyime kod daktari mondo mi wamed ng'eyo, wamed puonjore, wasetimo pimo mopogore opogore, owacho kacha weche mag dae, owacho kacha weche mag gombaka, owacho kacha weche mag kata observation. Ong'i to nyalo ng'eyo ni en achiel ariyo adek samoro ipeke momiyo intiere kod chandruogni. Kata kamano owacho ni ka en gima opusore ni dichiel tinyalo wacho ni oyo en kamano, to kineno ko nyalo pusore ni odiechieng' achiel mangima kata odiechienge ariyo to mano en kama ok onego bed ni ling'e kata matin. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Waduogo bang' thuolo machuok. Imako dhoga thapki nikech wenge ni gilewi wacho gimopogre ahinya to kata aonge yie kodi. Raundi atindi kotika rabotaka imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba ta getinya tichi. Kero masachi hoteli yeye. Na erarochi. Ombogo tabu atinde baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Ingera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en akini, ok en gimi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwara mugajuanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga mwantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwara mugajuanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Obila otimo apedha e dala mane en jatend migao mar arita Fred Matiang'i manikare ne buore Nairobi ka.
The minority leader is Honorable Stuart Mazayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui, and the whip is Honorable Ledama Olekina. Riroga Azimio la Umoja oloko telo mage Senate kai Jubilee bende lokruok mar telo medo kelo liet. There are 201,000 students who have not been able to register in any of the junior secondary schools, and that's why we are now applying a multi-agency approach. Kwan jopuonjre mohe 200,000 pok odonje junior secondary nyaka sani, ka klas 9 bende pok jopuonjre moko donje kata bang' somo chakore. En mwandu samoro oko matin kata lacho sibedo ka pusore ni to iwacho ga wacha ni agiri timore na gato samoro lal samoro bende obiro to samoro lal. Daktari wacho kacha ni oken kawaida mano tuo mano chandruok monego beni yudo kaka ikonyo nego beni yude ni en gima biro ko akanye de bedi ni obiro kotenore kod stress kata pressure ma iketo e dag lach do beno biro kotenore kod fistula ma bende en bugo ma samoro nitiere dendi to king'eyo makoro lach luwo kar mondo mi lach oluko monego beni oluwo emo mi wantiere kod daktari e studio. Daktari wadonje kidienye mogik mar weche mag thieth isebiro jatuo sebiro iri ma itimo ne pim ming'eyo ni ma to biro nikech fistula ma samoro biro nikech stress ma samoro biro nikech higni oseniang nikech kamoro kanyo bende ni wacho ni kaponono ni higni oniang to koro muscles mbek ni ambeka koro ko matin wuoka ma nyalo kelo chandruoge mang'eny. Thieth chalo nade? Pero kamano Ruth, kaki iwacho kare nikech nwase gombaka ko wacho ni nitie kidieny mopogore opogore mar shida ni. Koro shida ni ka isebiro mwase ng'eyo mwase ketie kidieny mari seke moko inyayudo kata ni nen mana infection. Gimwaluogo ni yes, urinary tract infection mamiyo ibedo gi irritation mami ibedo gi ma wawacho ni urge incontinence mi ibedo gi urgency gi frequency moro mar dhi oko saka sacha kata kato kobiro to wangi malit mipo kata kokadho seke moko wayudo ka any infection mokibiro to wago mbaka mwayudo ni mwaketie kidieny mar urge incontinence to wapimo lach mokwongo wapimo lach wang'iyane ka nitie infection. Ka nitie infection to infection no wathiedho. Kopo in kata gi incontinence no waori go picha mar pelvic kanyo. Ka nitiere gimoro manya bedo kata ni okuot dag lach mamiyo saka sa iwinjo ka o irritate to lach wuok. Gimoro bende nyalo kuot e dag lach. Gimoro nya kuot e dag lach kanyo. Seke moko nitie kite moko manya bedo e dag lach kanyo. Kite machalo nade daktari? We call them stones. Nikech wawinjo ga kidney stones ahinya to mano yudore nyarogno malo koro kwa ridore dag lach ka beno chiro kod koro enena mana nini achiel no because of concentration tie chemicals mako manya kelo stones go bedo kata mana e dag lach kanyo. Koro mano inya koyud ni mage magintiere titimo surgery igologi. Ka entie kata ka nitiere gimoro mokuot manya bedo kata growth to growth no be kogo picha motim tire kitengo mag piche mopogore minyago. Inya chaka kata mana gi gimo mar ultrasound tidhi go kata CT scan moro tiyudo gino titimo kata surgery tigole. Kwa ayudo ni en bypass mwawuoye wach fistula cha. Mwayudo koma lach no oyudo go omuomo moro ma okadho go. To kanyo bende idhi idine iwinjo. To ka wayudo ka en stress incontinence mar fistula wa repair kanyo utwanga itwanga uchoke titwange kosuka oringo kamoro to bawe utime na komo wuoke no koma bugo mowuok kanyo no bugo no emwadhi to mostly you don't come gima kelo fistula no nyiso ni seche ma awach ni ka ng'ato nyuol ting'eni wi nyathi en chogo to pelvic bone kacha be chogo koro seche ma wi nyathi wuok cha tiyudo ka chogo mar wi nyathi gi chogo mar pelvic bone orido ne blada e kindgi kanyo. Koro seche ma gidiyo blada akeni picha ni nyalo konyo matin mondo mi ipimnwa gini maber wawinji. Ineno kar ka ma chogo to ma nyathi
picha ni koro nyathi ong'iyo koni koro ma e pubic bone marachar mano chogo to ma e bladder mwawacho ineno ma e bladder tineno wi nyathini kobiro to kochopo kar ka yorni nikech ka koro bro yawore koro ka wi nyathi ochopo ka to wi nyathini gi chogoni bro bedo kod yo bladder nikech nyako los nafas mokalo go koro dhi biro bladder ni mariwre gi chogoni koro bladder riwore gi chogo koro ka bladder riwore gi chogo nyiso ni remo ma dhi e bladder komoro kanyo olorne koro kanyo ko olorne dakika mang'eny especially koro joma mine mobedo e muoch wakati mang'eny saidi tiyudo ka kanyo tho tissue makanyo tho waluongo ni necrosis gi dho ngere koro necrosis no nikech nok oyudo remo koro kanyo gigo kosetho to bugo wuok kanyo ochal gima nikech otho koro ang' no to bi to bugo no bet koro nikech otho koro en gima chalo gima regore chalo kaka pot yath kotwo nikech koro otwo okawuka otwo oregore koro bugo wuok kanyo koro kanyo kwaseyudo bugo no to wadhi wadang'o kanyo to wagolo ring'o mothocha necrotic tissue no koro bedo fresh one to walore wakwoye uywaye kata ukwoye waywaye kasto wakelo gi together to wakwoye to waloro kanyo mano koro ka overflow to nwawacho ni ka en stress manyiso ni gima muscles momako mayawo gate to loro obedo weak koro kanyo to nitiere mokwongo nitiere exercise ang' wawuoye wach how to prevent koro nitiere exercise wa advice iluongo ni pelvic wall exercise minya timo kaka ng'ama miyo to strengthen mondo med muscles teko seke moko yudo mana kitimo exercise no to bende ikonyo chandruogno ruma tiyudo seke moko kong'eny ma kata kitimo exercise no pod ok orum koro nitiere surgery mwatimo ma medo rangach teko nitie kaka ikete mondo rangach obed gi teko ochal rangach ma samoro noger gi matafari koro ombekni koro chaki koroga simiti tendo koro imede igoye godo mondo mi koro nitie surgery mwaketo to mede teko koro lach ok iwuogi saka kinyiero to lach koro wuok awuoka saka koro imede teko wang'iya ni kidieny mar ratil mamalo mar del daktari iwacho kacha ni samoro ng'ato nigi tiere kod ratil mamalo mar del mar fistula waseneno mar miyo mapek bende waseneno to mar miyo mapek en thothne onge gi thieth en seche ma miyo osekonyore to onyalo lala koro mar miyo mapek nikech nwawacho ni miyo mapek ni bro miyowa kwawuoye wach mar stress incontinence nyiso ni seche mopek ma pressure cha okete dag lach cha to dag lach cha wuok awuoka koro bang' nyuol koro mage mine mwaketo exercise pelvic wall exercise ma wawacho ni mabende wabowuoye ratil mamalo mar del to ratil mamalo mar del ni iyudo ka joman gi ratil mamalo mar del wachako kodi mana conservative nyiso ni kiyudo ka dende ng'eny to en gi stress incontinent ma seche moko neno ka lach wuok awuoka koro ichako gi exercise mondo mi gi duok dendgi piny through exercise gi cut weight kasto bende koro ichako imedo gi pelvic floor exercise korka diet ka be koro i-advise gi on healthy diet mondo mi kik bende otimo exercise to pod orwaka appetite nyalo dhi kodgi marach appetite ok nyal dhi kod ng'ato maber ahinya daktari wantiere kod kidieny machielo mar joma mine ma bende nipimonwa ni thoro bedo kod chandruogegi gin mine ma hikgi oseniang' weri gi jo menopause nikech samoro ng'ato odhi e menopause tinde wawinjo ni menopause chakore kata higni 38 45 kanyo mano ng'ama pod nyalo timo exercises gi to yudo kaka obet miyo makoro hike oseniang' hike koro osebedo mang'eny ma muscles ka osembekni kaka ni pimonwa ka ok onyal timo samoro exercises mane wawacho cha ratil mamalo bende odonje mar del gito ikonyo gi nang'o
Koro mine ma ikgi oseniang'. Sana sana koro awach ni seche ma ikgi oseniang' ibo yudo kisechopo menopause. Sana sana. Joma bet gi menopause higa 38 miwacho ni kata 45 mano wawacho ni ochope menopause wakati moko ningoro bed ni ochope. Lakini kawaida ng'ato ningoro bed ni chako chope menopause higa 48 nyaka higa 53. Koro yudo ni kwa wuoye jok ma ikgi oseniang' ma wawacho ka yudo ka en kata wach ni ng'at ma ike en 60 kata 80 kata 80. Koro yudo ka gimoro sana sana joma ikgi oniang' ni wacho ni menopausal chande ok gigol chemical moro mwaluongo ni estrogen cha. Koro nyiso ni muscles mag pelvic ombekni. Namba 2 yudo ka kaka ikgi oniang' no muscle marito bladder chande yudo ka bende koro osebedo overuse, osetiyo mang'eny koro ok en very accurate. Koro jogi yudo ka sana sana yudo ka organs mekgi dag lach kata od nyuol uterus chande oridore piny matin. Gima luongo gi dho ngere ni prolapse. Koro nitiere kaka ikonyogi. Number 1 ni seche moko pod inyalo ka en gima affect sana sana inyatimnegi kata surgery to strengthen mondo mi omed teko muscles go, omed teko kata mana gate mwawacho ka. Namba 2 kiyudo ka ng'ato ike oniang', nitiere gik minyalo tim. Nitiere gik mwaluongo ni pessaries mwanyalo soyo kanyo to strengthen mondo med teko pelvic floor muscles go. Koro en gima moro chalo mpira. Tie kaka wasoye kanyo to iloke bang' every 2 weeks. To gima duong' ni kata ma joma iggi oniang'. So obiro iri daktari mondo ilokne koso en gima i-train ng'ato nyalo loko? En gima inya train kata mana ng'ato nyalo loko gi dala. Lakini mara mingi gibiro hospital, clinic to waloko negi. Koro gine timo nang'o daktari? Gino tiende ni donge ni nikech wacho ni koro muscles ko bedo weak. Gigi en mana tiende ni gi strengthen, gimedo teko pelvic muscles ka. Yudo ka gima shida maduong' ma joma ikgi oniang' bet godo nikech koro ok gigol estrogen chande, muscles ka are weak. Koro gima timore ni you strengthen the muscles. Koro strengthening mar muscle no ema koro ipenjo ni to strengthening mar muscle ni wanya time e yo mane? Koro mokwongo inya time e yo ma surgery. Nitie surgery mitimo ma strengthen gi. Mar 2 giminya timne kanyo nitiere mwaluongo ni conservative. Kiyud ng'ato seche moko en dayo ma osechopo kata higa 90. Seche moko mondo mi itere theater mo dhi mo tim process wacho ni seche moko inya miye yath mar nindo chande oyudo ka ok en stable mar theater. Nitiere option mar conservative. Gima nya keto kanyo to strengthen the muscles. Gise moko kata mana exercise ok onya timo maber at that age. Magi moro ma jiringo ni gidwa ni mondo girwaka kata lewni ma iye matindo ma ginyalo losruok matindo ka gidhi safar ni. Ok ochuno ni nyaka obedi kapo nono ni inyalo thiedhi kata inyalo timne. Iyudo ka shida mar wach mar losruok mawuok ni iyudo ka ng'ato nitie joma osedak kode higni mang'eny. To gidak kode nikech ok ging'eyo ni en gimoro manigore. Koro yudo nikech nwawacho ni en tuo mar wich kuot mar anjao. Koro mondo mi ng'ato kidhi e liel kata kidhi koma jowete unitie idwa ni irwak pampas ma joma dongo no kata ibori e yo moro. Koro nikech gigi te nitiere gi kiwango gi to nitiere thieth mar kiwango ka kiwango. Wadonje ni weche ma inyalo geng' godo tuo mar anjao ni. Tuo mar anjao ni koro nwawacho ni onya yudo ng'ata mamiyo. To nwawacho ni nitiere gik moko makele mwanyalo
gengo. Koro gik moko makele mwanya gengo, manya bede capacity mar gengo en ki ichiemo iluongo ni healthy diet. Kichamo chiemo mowinjore koro ok ibed overweight. Nikech ng'eni kichiemo bedo overweight nitiere tuoche mabiro gi overweight no. Wacho machalo kata diabetes nigi tuoche mek sukari, hypertension gi. To bende ka iwinjo ko wacho ni kibedo overweight inyalo yudo shida ni. Koro number 1 geng'e en ni mondo kik wabed overweight. Wabed kod ratil makare. Donge. Mar ariyo nwacho ni joma madho ndawa nya kelo shida ni. Koro wanyalo temo mondo mi wawere gi weche moko machalo kata mek madho ndawa gi. Okay? To nitiere gigo mwanyalo tiyo godo manyalo geng'o yudo weche mek pusruok mar lach. Awacho ni nitie gima luongo ni constipation. Constipation en hardening of stool. Mano koro wacho na degi. Okruok losruok ma otegno. Losruok matek. Koro nitie chiemo moko man gi high fiber diet. Mamiyo lokruok ok ibed matek. Lokruok matek nyiso ni in gi lokruok mokorore. Lokruok mokorore ka in go to inyalo cause prolapse. Seche ma itemo mondo idhi oko cha. Inyalo chukori matek. Koro mondo mi wawere gi weche moko machalo kaka chukruok matek seche mag losruok gi. Inyalo chiemo man gi high fiber diet. Kaka beans, maragwe, alode, apple fruits, apples, avocado. Mago gik ma ng'ato nya chamo to prevent. Okay? To nitiere seche moko mata ki prevent to nitiere gigo machalo kaka ich gi nyuol. Koro sana nyuol to wa encourage ni mondo wa prevent weche machalo mek fistula. Ni nyuol ber ki inyuol e osiptal. Koma inyuol ma ibedo attended gi ng'at osomo molonye weche mek nyuol gi. Bro miyo kibed gi muoch mabed alanda manyalo miyo ibed gi shida machalo kaka mag fistula gi. To wabro prevent. No wacho ni kwatieko kanyo seche mek nyuol kanyo kwa baro matin wawere gi wach mar urinary incontinence. Nitie moro waluongo ni stool. Seche moko mag nyuol kanyo yudo ka kinyuol gi dala. Tiyudo ka onge kaka ng'ama support seche minyuol cha. Koro miyudo ka mine gi sana gi yiech piny kocha. Korka nyuol kocha yiech moriwore gi koma losruok maduong' oko maduong' wuoke. Koro teas go koro yudo ka in sa losruok maduong' koro wuok ka duong' ni koni. To mano konigore bedi. Koro mano waluongo ni stool incontinence. Koro kinyuol hospital yudo ni kata gik makamagi inyageng'. Kendi geng'o gi mapiyo piyo. To ko oponi ibet kata gi yiech no tilose. Itwang'e maber malose modog kanyachiel. To nitiere jomoko ma oseyudo kata yiech no. To gisebet kode muda malach. Nikech ok ong'eyo semoko ne nyathini mokwongo tinyuol dala. Ini wawani koro kinyuol to piny kocha ni bed ni mbekni nikech nyathino kadho kanyo. To kare yieche mani yiech. Ma ok onego bed ni. Koro yudo ka mano bende kelo chwanyruok e kindi gi jaduong'. Miyo kata jodongo moko ringo dhi manyo moko mabet pod beyo. Koro magi gik moko ni bed ni ng'ato bet godo. Kineno kiyudo ka nitiere shida moro, dalili moro mopogore kaka ne in kapok manyo konyruok. Nyaka imany konyruok. Daktari ponono ne otimne ng'ato thieth kaka mar fistula ma olose motwang'e maber. Ng'ato chango ga bang' thuolo maromo nade? To ere kaka onego bed ni oritore seche ma pod ochango ni? Nitiere chiemo moko onego bed ni ochamo, nitiere gik moko onego bed ni otimo kose? Seche ma otimni thieth mar fistula, nikech nitiere kaka onigore bed ni iritori. To bende kibiro e osiptal seche ma waweyi no wanyisi kaka onigore bed ni iritori. Onigore bed ni chango wachiwo dweche 6. Chutho by dweche 3 tisechango, lakini wachiwo nyaka dweche 6. Mondo wahakikisha ni ichango maber. Maduong' mokwongo mwawacho ni koro riwruok e kind ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Nyaka koro iwe. Iweyo kuom muda mar dweche moko 6.
Koro lakini chutho en adek lakini wacho ni we auchiel kaber mondo ngato chang maber mondo chang maber. Koro nyuol ma biro ka in ngama pod nyuol to koro wa advice ni kibro nyuol kendo to koro nyaka ibio inyuol e hospital to inyuol e yo mar operation. Amor mar bedo kodi daktari e chenro ni. Wach mogik minyalo weyowa godo kotenore kod pusruok mar oko matin kokali penj laktar odiochieng' ma kawuono. Wach maduong' manyalo wacho kaluwore gi puonj mbaka mwagoyo ni en ni kopo ineno ka lach pusore e yo moko onigore bed makare, onigore bed ni manyo laktar to ugo kode mbaka. Kineno dalili mopogore nikech in iwuon ibro neno kopo opogore gi kaka nyocha in. Ineno ka gimoro bet mopogore kaka nyocha in. Ber kineno laktar tugo kode mbaka tiyudo lokruok e sama owinjore. Pono ni ngato dwa tudore kodi yudi kanye? An kaka no wacho athiedho hospital mar Oyugis Homa Bay County, lakini Kisumu ka iba thiethe hospitende ma private e Kisumu ka. Koro ngato kadwa yudre koda pani anyam chiwo namba to koro luore koma entiere wanyarade hospital mopogore opogore. Namba en? Namba 907 23695971. Inyalo nono? 97-239-595-71. Erokamano daktari. Erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ka en gima en mwandu. Wang'iyo tuoche mopogore opogore, chandruoge mopogore opogore, kaka inyalo yudogi, kaka inyalo geng'gi, kaka inyalo thiedhgi. Mago te watwak ga e chenro mar penj laktar ka. Kik wil ni en tuo manyalo mako ng'ata pusruok mar lach kata oko matin teka ni ng'ama miyo e ngimani intiere kod thuolo mamalo mokalo mar yudo tuo ni kata chandruogni. Gima daktari owacho ni kidienje mopogore opogore ma tuoche gi nyalo mako godo ng'ato inyalo thiedhgi, mano kende berne, inyalo thiedhe kata iluonge ni tuo mar anjawo kamano to inyalo thiedhe. Omiyo kapo nono ni intiere kode, kapo nono ni intiere kod watni moro mantiere godo te matek mondo mi ine lakteche molony. Nyaka kendo odiochieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno ka wacho ni ngima en mwandu, oriti masani.